Gikone to jatend migao machon Ngire George Albert Martin Omore Magoha okow kar yweyo mare mogik e dalane Umeru County Masiaya. Kuom dala par kod aboro nyaka notho, oganda osebedo joneno e luor kod rang'iny mamalo manochan godo liend Magoha. Kaka Ngire kendo jalno manochanore e ngimane, liend Magoha ogolo tipo makare mar ngimane duto. Ringre Magoha nolimo kuonde tiegruok mathoth e pacho ka, e thone ranyisi mar kaka nohero weche mag somo. Anyuola kod osiepe Magoha bendo nyiso e timbe kod e weche jal ma Magoha ne en. Simfros Okinda menyonwa kaka oyuag jatend migao machon mar somo Ngire George Magoha. Sigalagala iwinjo e konde mathoth. Kit miel mopogore jusore. Beni muojo kendo nyiduoge igwelo. Tuecho timonewa piny yuago jatelo mathiring'inyi Ngire George Omore Magoha. Nyaka nigole kar kano ringre ma li tarik 7 mar dweni. Lien Magoha biro dong' e chuny oganda kaka achiel kuom liete mochanore kendo mokelo buonjo e wenge thoth oganda mapachoka. E okinyi mar tarik 7 mar dweni, ma e odiochieng' ma ringre Magoha nowuok e kar kano ringre mali. Kendo ma odiochieng' manoyango wuodh mar ringre Magoha. Oganda nochamo chiemb wang' ka nyasi mag kido kod timbe dhoda nang' mawuok e piny Nigeria notimonewa. Minod Magoha Laktar Barbara Magoha nonyiso kit ywak mopogore gi ma waneno pile. Mana kaka kitgi, Laktar Barbara nojuso miel makende mar rwako wuon pare e odgi ma Lavington e boma ma Nairobi. E kindegi duto, Laktar Barbara osenyiso kit tuech manyiso kido kod timo oganda jo Nigeria. Otamba malach mokadi maber mar wich, otamba machielo mokwethi e goke kendo kinde duto iywaye mana mos mondo kik omul lowo. Ringre Magoha wuotho e kuonde mathoth kamoting'o skunde, mbalariany, ute thieth, apise, duto mane weyo kido mar tich makare. E wuodhegi duto, geche matekte, nyamburko moyiedhi mag obila kod chenro mopie emane otelo e nyasigi. Wiwa bende kik wil ni lien Magoha nochoko jorieko mathoth e pachoka, ka joode, osiepe kod wede Magoha ne luwo bang'e somo kendo thothgi obaro buk. Magoha oyuagi e yor mor mopogore koda kuyo kata lit. Ranyisi ni ma en nyasi mar pako jal mane ochiwo ngimane ne dongruok kod bero ngima jomoko. Odiochieng' manyoro kalapapla mar jolweny nopie lap maskund primar Mayala Township koting'o ringre George Magoha. Mire mar oganda nochokore mar rwako wuodgi pacho. Gikondo mag gwen e wigi, sikat mar tuoro mar owalo e nungogi, kochia dancers nonyiso kit juso ka girwako Magoha e dalagi Umeru. Nyasi magalamoro nobagi kawuono tarik 11 dwe mar 2 higani. Kaka Ngire ma wiye otimo jere, kata mana e thone, Magoha nobag nyasi ne mogik e mbalariany ma Odera Kang'o manitiere boma Mayala. Dhano ne chalo lo. Kata kamano jomochopo nogore laend mogo, mane bor mogodore kapok ochomo e hema mar nyasi. Ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga nochopo mar yuago wuoyi maratipo. Kaka minode, Barbara Magoha opaki ahinya ka jal mane ohero ode. Odiochieng' ma kawuono nyiso giko mar ngima mar Ngire George Magoha e piny ka. Jatelo malich mane okelo lokruok mathoth e sectors duto mane otiye. Kata kamano, wich okane wil kode ngang'. Lokruoge gi chenro mag dongruok mane otimo biro dong' kaka rapar mare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Sigand ik